Sani erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi wena modiel ni koda kaendi Frederick Okang'o jakanyo mar Azimio, Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA to gi Alvance Odhiambo jaked ne rowere. Alvance abiro chako kodi nikech in ema isebedo kidhi e ng'anyo gi te. Kaka rowere, ng'anyo ni koro orumo koso pod odhi mbele? Erokamano Trevor. Awuoro kapod inyalo penjo ni ng'anyo oserumo. Ting'e maber ni chuny ng'anyo kok obagi kiny ma chunye ma ng'anyo ma kiny wan gi tije adek koro. Wan gi mokwongo watiegre gi joma sirikal okelo mondo oketh ng'anyo. Nyicha ineno ka gichako gi jogo Eldoret mokwongo mano migi arunge ng'ato ka ng'ato. Koro nyo gibiro Nairobi ka apani kamera nyo omako maber en e social media ka moko kuomgi nobuto e City Hall kimiyo arunge kendo giikore mondo gihiny nyithiwa mobiro e ng'anyo. Koro ng'anyo ma kiny en tiegruok gi joaundu mokel gi sirikal mokwongo mondo oketh ng'anyo. Kato ng'anyo dhi adhiya mbele. Katiba to oyienwa ng'anyo kata wan wang'anyo higni 1000 pod ng'anyo dhi mbele. Koro Trevor ng'anyo pok orumo. Weri gi joma oluore.